Ing'eyo gima pane japiny nyaka to samoro pod ok obedo kod ng'eyo ni pesa dhi akanya. Nikech ing'eni ya king'iyo budget mar Kenya, budget manyicha wantiere go matrilion 4 gi dire no, to gimachielo mwadhiye ma oloro ma trilion 4.6 kata 7 kako dhi chopo gikone. Ok en omenda maduto te itiyo godo e chenro mag dongruok. Thothne mana kiwinjo ka asetemo kele mokwongo cha. Odhiye chenro matije mapile ka pile mag sirikal gi chudo mag osara gi. Mana mathin machalo law molwar e nam ema thothne dhi e dongruok. To en dongruok ma king'iye to remo osebedo ka nitiere chien. Matin ni dino godo fuok mar mosebedo chien. Gikone chenro manyien mag dongruok ok nyal timore ga yo makare. Koro emomiyo nokel paro mar mondo michug agulu moro tenge. Tagulu ni koro dhi bedo kogolo Kenya, kech ng'eni Kenya bo thung' kor ka weche mag gope miole pinje maoko. Kech ka koro sani wawuoye tilo modhaw ma 10 gi wiye ma nyaka to Kenya chul, en holo ma pod idhi olo kowuok kanye. Koro sirikal ne ng'iyo ni kar mondo mi wabed kod medo gope minyalo tim godo dongruogegi, minyalo ger godo ndernigi, kaka ineno ka notimore kinde mokalo mane idhi iomo loan oko, tibiro ni dwa ger go ndara kata ibiro dwa ger godo chenro ma kagi kacha, to gikone dong' ne osigo kuom japiny. Koro odhi okawo okang' mar chugo agulu ni, kech agulu ni odhi ywayo joket mwandu. Matiende na agulu ma en tenge ma joket mwandu mabiro gi omenda magin go, giketo mwandu kanyo to gisiro dongruoge ma ging'iyo ni nitiere kod nengo. Ma kiwinjo ni nitiere paw tugo midwa ger e Homa Bay kacha, to nitie jaket mwandu moro ma en gi pesa ne noikore godo, obiro to osoye agulu cha. Koro en ong'eyo ni chenro mar gedo cha dhi nyuolo ber korka ohala ma korka kore. Japiny ok dhi winjo pek mar osigo mar mano nikech jaket mwandu emoketo pesa ne kanyo. Sirikal tich ne en keto lwasi makare mar mondo mi jaket mwandu gicho ywaye, to gikone en bende odhi oyude yuto kokalo kuom chenro mogero cha. Nikech jaket mwandu tije maduong' kata gombo mare maduong'. Yes. Ohala mane modhi yudo? Ohala modhi yudo no. Kanyo ma koro sirikal donjo ni lwasi oket maber. To ka ne en ndara moger manitiere e rang'iny mamalo machuno ni joma tiyo kode samoro nyaka gole omenda moro ma ijuogo ka gikadho, to koro en bende nyalo chulore e chenro no. Koro mago gin chenro mantie iye kanyo. Koro joma imenyo e agulu ni gin joket mwandu. To bende nitiere chenro moko ma bende kuonde ma sirikal bende nyalo omie pesa okalo kuom sero makagi kacha. Nitiere bende aguche mopogore opogore machalo moko mag okumba gi, ma bende nyalo dwaro keto omenda gi kuondego. Ng'eni nitie kata mana aguche moko mag aeri ma samoro yudo komenda oninde kuonde mag ikete omenda no manyalo nyuolo negi gimoro. Gima duong' mingiso jopiny ni pesa ni mar pension ming'ado cha ka en NSSF onyalo reinvest pesa no. Yes, mondo nyuole gimoro. Kata mana bengi kikano e fixed deposit gitiyo gi pesa ni. Koro gima ni winjo ka jotelo maketo sirikal tesre ma bende gipenjo penjo maber ni to penjo mani penjo mokwongo kapod nok otel paro mar chik ni od bura en ni to kar ang'o miyo okel agulu ma ok bi meny gi jood bura. Ang'o miyo okel agulu ma onge ng'ama biro bedo ka menyo. To meno ka jood bura nokawo okang' mar kaponi ne paro mar chik ni ka nosechopo e nyimgi, to ne kawo okang' mar rido nede moko mane neno ka gima ombekni kuome, kata temo gayo kuonde maneno ka gin rode moko mane nitie nono ma samoro nyalo biro miyo chenro makama itiyo kode e yo ma ok odhi kare. Achiel kuom gima naneno ka ne jood bura timo ne en chuogo nitiere lemo mamalo mar jodito mamalo moting'o jatend migawo mochung' ne omenda, Attorney General gini kod kweth mamoko bende mag ji moko auchiel ma jokanyo. Kaeto kendo nitiere kendo board ma koro taye mapile ka pile. Manyisi ni jatend migawo en ng'ama iluongo gi od bura kaponi nitiere ng'ikruok. Kaponi kiny nitiere ng'ikruok e agulu cha, to jood bura pod nyalo luongo jatend migawo mar omenda ni kata Attorney General ni bibed ka. Ang'o miyo aguchu cha kama timore. Manyiso ni koro jood bura no osedhi oketo yo moro kata geng'a moro ma kaponi nitiere rot moro mar mibadhi to pod inyalo luong jogi mondo ketgi piny mondo da dhogi ni ang'o miyo ma gima ok timre e yo makare.
ing'iyo kaka osetim Hustler Fund, ng'ikruok manyicha nitie gi rode manyicha nitie ka. En ok ipenjo gi kinde ka kinde ang'o miyo gope nitiere oko tidwa om gi yo machalo nade. Koro aparo ni ne ging'iyo ni nyaka to kete yo moro minyalo ga godo mibadhi mondo weche minyo ka ji penjogi kik bed ni koro kiny $5 trillion ma koro ing'iyo e thuolo mar higni 10 ni samoro oseyudore to gima osetimo malong'o onge, kata samoro ng'ato keto mwandune to ber ok owuok nikech samoro luoke e yo machielo joluoko be nitie omo be nitie ma samoro jomoko biro tiyo gi thuolo ni e yo ma ok odhi kare. Koro mago to gin gik ma nyaka to migepe mochung' ne chenro mag menyo kaka itiyo kod chenro mag mwandu e pacho ka. Gimbe nyaka koro gikaw okang' ma korga korgi mar ng'iyo ni ka koro wadwaro mondo wago okang' kaka piny mabiro bedo kod nderni madongo e rang'iny mar maneno ka igoro maber cha. Ka wabedo gi Roni Mau Summit Road cha mogere mowuok maber mwaneno ber monyalo kelo, tang'a mono mondo mi ji joket mwandu mamoko be ochako med keto mwandu mondo med bedo kod nderni machalo kamago mathoth ahinya e pacho ka manyalo keto e rang'iny ma koro pinje machalo Afrika ma milambo gini nitiere ka. Kiny ka koro SGR ang' ogol kacha mowuodho mochopo nyaka Kisumo, to ng'ato ng'iye ni tineno ka koro sani ohala donjo, ang'a mono ng'ato gole kendo Kisumo ka piacho kode kochomo kode Homa Bay mochako godhore kochomo Migori mochako donj Tanzania piny kucho. Koro gin gik ma kaka wamedo timogi to dhi medo ywayo wang' ma kowuok e $5 trillion ni e higni 10 kwa nyalo chopo kare mano to gikone idhi chaki keto gol machielo ni koro gol ma wan go en mar $20 trillion. Wano kaka de gini mit gini kare koro dhi maber. Wabiro bedo kod piny modongore kapo ni wagolo siasa e gini nikech kisomo king'iyo historia king'iyo nonro tibiro fwenyo ni agulu ni osekonyo pinje mathoth ahinya. Kikawo siasa miketo tenge mikoro iwacho tu tamiweyo oko wan tamiweyo oko ting'iyo gini ni en gima owinjore be notiyo ka Ruto onge Ruto nitie obed ni Oburu madhi bedo president obed ni ng'ama dhi bedo president to en gima koro piny mako nikech mimi luongo ni National Infrastructure Fund en ok en gir ng'at manitiere telo sani no. Ng'ano kele akela to bang'e kosekele tibiro bedo ka itiyo kode nikech obiro wuok from sirikal ni kodonjo sirikal machielo. Koro apani en gima kujire bed ni wang'iye in terms of ni ng'ane mane telo ng'ane dok ng'ane kik dogi. Wang'i gini to wakawe to waring kode. Kik wang'i ng'amo kele ng'amo biro gi paro. Wang'i ber ma